chopo kanye to wadhi kure. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jonyuol otero nyithindgi e thuolo mokwongo e somo manyien ni ma sekondar. Nyithindo modonjo kawuono ema odonjo mokwongo e lai mar sekondar madundo miluongo ni junior sekondar. Jopuonj gi sikunde ma utelo negi kaka jotendgi, lipot mane muyudo kowuok kuom jopuonj e wi wach mar junior sekondar ka nyithindo donjo? Kawuono gokinyi na mondo mar dhi achiel kuom skunde mane kawo nyithi junior secondary en mar skul mar public e Nairobi ka. To naneno ka jonyuol no mondo gi nyithigi ma gibiro gokinyi, nyithindo ne nigi uniform ma junior secondary. To naneno ka nitie excitement mang'eny kuom nyithindogi nikech ng'eny gi nyithindo mong'ere kendo gin osiepe. Koro ka ne gineno ka girwakore e lewni koro manyiso ni koro gia e okang' mar primary gidonjo e junior secondary. To gi pogruok mane gineno kaka ne gidonjo, naneno ka nitie a lot of excitement kaka ne gidonjo. Kana temo loso gi jopuonj mane nitie e skul kanyo, ne giwacho ni gin gise loso ikruok moromo mar mondo gikaw nyithindogi. Ka ging'iyo ni ng'eny nyithindogi gin nyithindo manyocha pod gipuonjo e skul kanyo. Koro naneno ka ne gin gi yot matin. En ni jonyuol be ne ng'eny, to jonyuol ne wacho weche mag gik madwarore mondo junior secondary obed gima nenore ni odhi faulu. Koro mano be ne jonyuol ni godo. Naneno ka ng'eny gi ong'iewo buge ma nyithindo nyalo ndike. Aneno ka moko be obiro gi bags manyien to gi gik makamago. Koro naneno ka girwako nyithindo maber. Be kana biro ka to nayudo thuolo mar loso gi achiel kuom jonyuol motero nyathine private junior secondary. En be nomiya picha machal gi mananeno kacha nikech nowacho ni nyathine kawuono no otere e junior secondary e grade mar 7 e skul kama nosomecha. To owacho ni norwak gi e yo malong'o to gi fees matin mane kwagi mondo gichule skundno. Koro mago ne gik mananeno kawuono.